Okay. Nitiere penjo moro, mama moro chuore ne oiko dwe achiel mokadho to odagi yie. Pod oywak pile ikonye nade? Mano penjo mokwongo. Penjo mar ariyo, nyithindo moko nitie manodak oyudo sand e lwet wuon gi bang' tho mano betie. Magi sandore ma nek nochwe owuokie. Bang'e to Nyasaye ogwedho gi yudo gimoro e lwetgi. Bende ere kaka inyalo konygi mondo ng'uono bedie mondo weche odhi kare? Mano openj kaendi kod jafwambo moro ma bende ondikona kokona ni ma notimore kendo owinjo bed ni yude paro kowuok kuomi. Yes. Mama ma nyalo ywak odiochieng' to osetieko dwe achiel mangeche ni mago gi ndalo 30. Onego bed ni koro imiye kony molony, kendo dwaro ni koro mondo tere kuom jokony molony, nikech en ng'ama koro waluongo ni nigi complicated grief, kisungu luongo kamano. En ng'ama koro achiedh nade osedonje chunye, kendo koro nitiere gimomiyo otimo mano. Nitie kaka geno ne olal. Nitie gimoro ma ng'at manene kotimo kamano ok nyal ng'eyo. Ting'e ni ywak no koro emonyalo timo nade, emonyalo ywak nikech onge kako nyalo, onge kata gi language monyalo wacho go lit mowinjo. To kodhi oyudo ng'atno ma nyalo kete gi lony makare to onyalo yudo konyruok. Kaka na penji ni Evans